Machiegni nyaka oromo gi kaka wadonjo e weche mag ohala, wang'iyo nengo mag modhi e pacho ka. Duol matayo nengo mag modhi e pacho ka EPRA olando nengo manyien mar mauta ma chakore otieno ma kawuono. E lendo manyien no nyaka oromo gi nengo mar petrol olwar gi siling achiel, nengo diesel olwar gi siling achiel gotonglo ariyo, ka mauta mar taya bende nengone olwar gi siling achiel gotonglo adek. Lokruok ma kamano nyiso ni e gwenge ma Nairobi ka nyaka oromo gi lita achiel mar petrol koro idhi us siling 198.8, diesel siling 179.1, ka mauta mar taya dhi bedo siling 168.7. Kisumu, lita achiel mar petrol dhi ringo siling 192.6, diesel siling 179.3, ka mauta mar taya Kisumu dhi bedo siling 169 gi simon achiel. E gwenge ma Siaya, lita achiel mar petrol dhi bedo siling 193 gi simonde ariyo, diesel siling 179.7, ka mauta mar taya Siaya nyaka Ramogi dhi bedo siling 169.3. E gwenge ma Homa Bay, petrol koro idhi nyiew siling 193.5, diesel siling 188.2, ka mauta mar taya dhi bedo siling 169.8. To e kaunti ma Migori kata e gwenge ma Migori, petrol idhi ng'iew siling 194.4, diesel dhi bedo siling 181.1, ka mauta mar taya to koro idhi ng'iew siling 169.8.